Po nono ni mano ok otimore, nikech chal ni ng'enyne to mano ok dhi timore. Ok odhi wuok e kom sani nikech wach mar ng'anyo ni endi. Siasa dhi chalo nade mbele ka in kaka isenene? Ang'e ni ma en gima pok ni jo ji pok noneno, lakini iseneno kaka koro jopiny owuok ma giwuoyo kuonde te. Sani koro giwacho ni gilimo jo county. Gini dhi loko siasa nade mbele ka kata koro ochopo higa mar 2027? Gima adwa kuongo wacho en niya, an gima osetimre Kenya kani, dak iwinje dhoga kawacho ni gimoro amora ok nyal timre. Sani gimoro amora nyalo timre. Ne pok nonega ka ji omonjo bunge bodonjo kaka odonjo cha. Ma kata joma ne nie bunge kanyo kata matiyo e bunge go. Kata sama ne jogo osechopo e dho rangach mag bunge, ne nitie joma ne pod wacho ni onge jogo ok nyal donjo ka, wan gi polis moromo. To ji nomuomo, bineno kaka rawera moro matin wacho ka en e chambers ni Mr. Speaker sir, I am here to address you. Mano gima ne pok notimre ga to notimre. Koro kata mar ni Ruto ok nyal gwe taoni, ok nyal resign. An gima anya wacho ni everything is possible. Kata mano nyalo timore. An awega options kata open. To kadok e penjo mar ariyo mipenjo about kaka siasa dhi bedo Kenya ka. Sani siasa madhi mbele ochakre ni jopiny osedagi siasa machon cha. Sani siasa madhi bet Kenya ka en siasa mar jopiny. Gima ne nyocha anyisi kabiro ka ni iluongo ni people's agenda. Sani siasa wa dhi bedo about people's agenda. Tidhi yier ng'ato kaluwore gi kaka oelewa kaka piny onego bed ni ringo. To jopiny biro keti tesre. Gimiwacho nyaka itim. To sama itimo gino no bende nyaka iwinj duond japiny bitim gima japiny dwaro. Jopiny sani ema nigi teko e lwetgi. Teko owuok e lwet josiasa odhi e lwet jopiny. To ibo neno kata ka wadhi mbele kaendi. Pile wagoga siasa ka kabila, tribe miwuokie ema samoro mi iyudo gine ma ji go kura kaluwore gi kabila ma gintie. To mbele kaendi jo Kenya bro wacho ni rem mwawinjoga ka ng'ato nie telo en rem mok ong'eyo kabila mar ng'ato. En rem mari mar dhano. Koro ji dhi bedo ka wan gi deeper political participation kendo ji bro dhi e kura kochopo ndalo kura ji bo dhi e kura mang'eny. To kata governors sani matiyo kuonde matiye, ing'e ni template oselos Nairobi ka. Gik moko chakre malo kadok piny. Template moselos Nairobi ni, ibo nene kitiyo kode e counties mang'eny. Ma ka in governor to ok iwinj wach jopiny, ok itim gima jopiny neno. Ma in iamua to ok itim consultation, public participation ok make sense ne jopiny. Governors bende dhi yudo ka bet matek. Kata wajumbe, nikech niyudo ka sani governors bende kata kawuono ng'anyo mang'eny ji no dhi counties mathoth. Mata ma Baringo cha ji nodhi bomonje ba nyaka owuok oko mondo owuo kodgi. To gini dhi timre, dhi bet mae template ma koro bodhi mbele kae. Kata ng'ato kobet mbunge to ng'e ang'eya ni CDF kaka itiyo godo, bursaries kaka idhi chiwi, pes loso ndara kaka idhi chiw e constituency no, jopiny biro penji kendo dwa ng'eyo ni ng'ama imiyo tender ni to be otiyo tijeno maber, to bende joma imiyo bursary gi gin joma wuok kaendi be giyudo pesa no adier koso imiyo ng'ato pesa to uduogo ukawo. Koro siasa ma Kenya to olokre, to olokre ne mar gero japiny, ok mar gero jasiasa. To sani josiasa ma osebedo